Agone Ruoth ni erokamano, Nyasachwa ma jang'wono, moloso thuolo mondo wawinj kuome. Walam ka wachako program mar wach Nyasaye gokinyi. Erokamano Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo, Nyasaye mantie Wuoro ma nyaka chieng', Ruodh polo kod piny, Nyasach umbe lwenje. Nyalo gi teko gi loch nie lweti. Walami kuom teko mar Roho Maler, Ruoth a malo, iwuo kodwa kendo wawinj kuomi. Miwa winjo malach kuom wachni mangima. Rohoni Maler obed jatelo, to moloyo ne johera mag Lolwe TV, Nyasaye gwedhgi ka giwinjo wachni e thuoloni, e nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Erokamano ne Nyasaye ma jang'wono momiyowa thuolo mondo wawinjre kuom wachne. Wach ma Nyasaye omiyowa kawuono wabiro yudo e kitabu mar Ruodhi mar ariyo 5 matindo 1 nyaka 10. Wach mwabiro yudo kawuono a e Ruodhi mar ariyo 5 madongo matindo 1 nyaka 10, kendo abiro some. Wacho niya, Naaman ne jaduong' lweny mar ruodh Aram, kendo Ruoth Nyasaye nosekonye komiyo jo-Aram loye lweny. Kuom mano ne en ng'at ma ruodhe ogeno kendo morgo. Bende ne en ng'at maratego ma jachir, to ne en radhoho. Noyudo ka chiege nigi nyar Israel moro ma jatichne, mane jo-Aram omako kane gimonjo jo-Israel, kaka ne githoro timo. Nyakono nowacho ne chi Naaman niya, Mad ruodhwa dhi ir janabi man Samaria, dothiedh dhohone. Kane Naaman owinjo kamano, nodhi monyiso ruodhe gima nyar Israel owacho. Ruodh Aram nowachone niya, Kara dhiyo, abiro ori ir ruodh Israel gi barua. Naaman nodhi gi fedha moromo kilo 300, gi dhahabu moromo kilo 10, kod lewni mabeyo 10. Barua mane otero ne ruodh Israel nowacho kama: Kisomo barupani, to ng'e ni aseoroni Naaman jaduong'na mar lweny mondo ithiedh dhohone. Kane ruodh Israel osomo barua, noyiecho lepe, kowacho niya, An e Nyasaye koso ma anyalo nego ng'ato kata miye ngima? Momiyo jalni orona ng'ato mondo athiedh dhohone. Neuru kaka odwaro dhawo kodwa. To kane Elisha ng'at Nyasaye owinjo kaka ruodh Israel oyiecho lepe, noorone wach niya, Marang'o iseyiecho lepi? Or jalno ira mondo ong'e ni kara janabi nitie Israel. Mi Naaman nodhi gi faresene kod gechene mochung' e dhood Elisha. Elisha nooro jaote niya, Dhiyo inyumri dibiriyo e aora Jordan, to dendi biro chango kendo ibiro puodhi. Amen. Thuon wach yie ma Nyasaye miya kuom wachni en gimoloyo ng'ato. Wach madwa ni wawuoye en gimoloyi. Wan gi gik ma ng'eny manyalo tamo ng'ato. Gimoloyi nyalo bet e ngero machielo gimotami. Wachno ema dwaro ni mondo Nyasaye owuoye kodwa kuom dwaro mar Roho Maler. Asomo wach manotimore e ndalo Muma, kendo ndalono Muma lero ni ne nitie jal moro e piny Aram. Jalni ne ruoth kata jatend lweny e bwo ruodh Aram. Jalni nyinge niluongo ni Naaman. Naaman ne jatend lweny. Naaman ne telo ne oganda mag jo-Aram e kinde duto ma lweny nitie. Naaman ne komanda maduong' mar lweny. To Muma lero ni Naaman ne okelo loch mang'eny kendo ndiki ni Nyasaye ne miyo lo lweny. Muma puonjowa kinde duto ni ka Naaman nodhi e lweny to noduogo koting'o loch kendo duogo kagoro ywak ka jo-Aram Nyasaye omiyogi loch maduong'. To Muma lero ni Naaman ne jachir. Haleluya. Naaman ne ratego. Naaman ne ng'ama thuon. Naaman ne ng'ama piny ruodhe te mar Aram nogeno kuome. Naaman nyotane mar paw lweny ne rieny saidi. Miyo nokete ong'ala ma mbele mar telo ne oganda mag jo-Aram kadhi e lweny. Muma ondiko nadier Naaman ne kelo dwoko maber ne dala jo-Aram. Nomiyo ruodhe odak gi kwe. Nomiyo oganda manodak e alwora mar Aram ne ok nyal hedhore monjo dalano. Ere jalweny mager maratego ma jachir nyinge Naman ne ni e dalano. To mae wach mondiki e ndalo ruodhi. E ndalo ruodhi Muma lero ni jal miluongo ni Naman ne loyo ruodhi mang'eny. Naman ne ng'ama kochomo lweny a chomo lweny gi ng'ong'o gi chir mang'eny. Naman kane odonjo e paw lweny to tong'e ok duog nono ma ok omadho remb wasik e ja-Aram. Naman kane odhi e paw lweny to mau maduong' mar duoko mar lweny ne dok Aram. To asomo kama oyudore ni bedo ne ratego, bedo ne ng'at ma jachir, bedo ne ng'at mathuon noyudore wach achiel ma nodhiero wang' Naman. Noyudore wach achiel ma nonyonore gi Naman. Noyudore wach achiel ma nothiano kata ng'ong'o ne Naman. Noyudore wach achiel ma ne mayo Naman kwe. Kata nobedo jal ma jachir, kata nobedo jal mathuon, kata norwake gi duong' mar jatend lweny, kata ne en gi lewni mag lweny gi silaha mowalo kendo iko ne lweny. To wach oyudore e piny Aram ni wan gi wach achiel moloyo Naman. Iluonge ni dhoho. Dhoho ne en tuo ma komako ng'ato to olandore ringrene duto. Dhoho komako ng'ato to keto adhonde kuome. Dhoho komako ng'ato to pudho ringre redho piny. Dhoho komako ng'ato to ng'ato bedo ng'ama ogak ma ok nyal riwore gi joma ler. Dhawo komako ng'ato to miyo ng'ato nyalo koso lith lwetene kata lith tiendene ka chot lwar piny. Dhok machielo luonge nyinyo. En tuo marach ma chamo ringruok, chamo ringruok, chamo ringruok. Dong' ahindo. Komako lith lweto chamo marum te. Komako lith tiendi chamo marum te. Komako ringri to oodo oweyo kadhola odong'ie. Gima rach dho. To dho nikelo samoro gi richo kata gi mirimb Nyasaye kata nikech remb gi ng'ato mar nonro mar nyuol. Muma lero ni dho nomako Naman. Ma kisomo mumbe mag Musa Wacho ni ng'ama dhoho nomako ne iwale iketo tenge ne ipogo gi ji. Ne en ng'ama ogak. Kendo sama dhoho omako ng'ato to ne iwe jadolo ema ng'iye. Kapo nono osepwodhore owuok e dhoho. Gima adwa nawuoye en gima oloyo ng'ato. Dhoho oloyo Naman. Mano ja Aram, ja Suria, jal maratego, jal mathuon, jal maloyo lweny, jal man gi nyota e wiye, jal ma piny ruodhe ogeno, jal matelo ne oganda mag jo-Aram e lweny, jal ma kodonjo e paw lweny to kelo dwoko, jal mondik weche kuome madongo mag loch. To gima wuoro achiel ni Naman ne jadhoho, mane gima noloye mara kolonyo lepe a e lweny to odung' misuto, odung' mifuolo mar dhoho. Tiende dhohono noketo adhonde e dende, lepe korwako to dong' gi ring'o ka remo chwer kuome. Mane wach mane miyo Naman onge mor mar chunye. Mano wach machalo ne chieng' moro achiel, wach mane otimore e piny Ahasuerus, piny mane Mordekai otamore kulore ne Haman. Haman ne nigi gimoro amora. Haman ne nyalo bedo gi ruoth. Haman ne nyalo bedo e kom ruoth. Haman ne nyalo timo gima dwaro. To kata kamano gima ne litne, mane okoni gima litna ahinya, ni jal moro ja-Yahudi nie dhorangach mar ruoth ka, to ok odwa nokulre na. Mano wach ma kobedo gi osiepne ne ok osiepege ne ok miye mor. Mano wach ma kobedo e ode ok ne nyal miye mor. Mano wach manomiyo nogolo chik mondo otiek oganda mag jo-Juda. Gino noloye. Ma gikone ni Haman nong'awe mbedo mano iko nodwa nong'awe Mordekai ma wang' Mordekai otieko Haman. Gima lero en ang'o? Wachno noloye. Wan gi gima oloyo ng'ato. Ochalo wach manolo Daudi ke Jesse. Mano ruodh Israel. Mano thuon. Mano jal ma ji kulorene. Mano jal ma lo lweny pile. Wach achiel manoloye ne en wach mar ndulruok mar chode gi dhok ma ji nyalo winjo maber. Mano gima noniang' ne Daudi momiyo chwo onego Uria, momiyo ruoth owuok e monde mamoko to gore kuom od Bathsheba, dhako manomayo Uria. We akoni ni mano gima nolo Daudi, mano okelo ji e merangae. Wan gi weche malo ng'ato, kata ng'ato chal nade, to en gi gima oloye manyalo tame neno duong' mar Nyasaye, manyalo tame yudo gima odwaro, manyalo tame kalo kama entie, manyalo tame yudo duong' mar weche manade ma chunye dwaro, manyalo tame chopo e oreya machielo. Sama ineno Nyasaye otimo ng'wononi, in gi wach mar gima oloyi, in gi wach mar gima thianoni, in gi wach mar gima oniang'ni, in gi wach mar gima ongoroni wang'e, in gi wach mar gima ng'ong'oni, in gi wach mamiyo samoro remb ringri o, in gi wach moniang' mamiyo yie wiyi juol, in gi wach mamiyo pi wang'i o piny rengni, mano gima oniang'ni. Kinyi ma Ruoth otimo ng'wononi, we wawinjre kodi niya, ng'ato onego bed ng'ama pache liw, ma kono adier an gi gima oniang'na. Naman nowacho niya, gima oniang'na en dhoho, gima mona bedo gi mor en tuo mar dhoho, en nyinyo momaka, en yamo magalagala modonjo e ringrani mamiyo aonge kod mor, kata kelo loch maduong', kata kelo neno ne oganda mag jo-Aram, kata kelo gik madongo gi mwandu ma wayake lweny. To kara kamano wach achiel ni ajadhoho, mor mar chunya onge, chia mar ringra bende onge, ber minyalo neno bende onge, gima nyalo timo ber bende onge. Ndalo ma gigo tugorena, gino kelo tik magalagala, gino chwero remba oko, gino dhulo ringra lwaro piny, gino maya kwe nyaka e dier oda, gino miyo samoro ok anyal ripo gi ji. Wira dhoho niang'na, gone Ruoth ni erokamano, duonge pak odog ne Nyasaye. Wan gik moniang' ne ji, wan gi gik ma oramo ne jomoko, wan gi gik moloyo jomoko, wan gi gik mathiano ne jomoko, wan gi gik moloro negi yore, wan gi gik mogeng'o negi. Ginyalo bedo gi somo, ginyalo bedo gi rieko, ginyalo bedo gi telo madongo dongo, ginyalo bedo ji midewo. Kata kamano nitie wach mopondo morwako go law monyalo nindo go, wach mowuotho go, wach monyalo dhi go tich, wach monyalo dak go e dier dalane, wach modak e ngimane, wach modak e rangaye, wach ma samoro en gi joge to gino litne chunye, gino ramo dhod chunye, gino tame yudo mor, gino nyalo tame kata chiemo, gino nyalo tame go mbaka, gino nyalo tame timo gimotimo. To mano emomiyo Nyasaye nokelo wach maler mar kawuono ne dichuo kata dhako, kijana kata nyako. Iwinjo wach ma Ruth okelo, jaduong' kata dayo moti, wach ma Jehova okelo sani. Penjo ni en ang'o moniang'ni mineno ka thianoni no, wach manyalo mi chiewe nindo, wach manyalo dadi kata kisechako nindo, wach manyalo mi we chiemo kiketo chiemo e mesa idwa chiemo, wach manyalo miyo geno mari lal, wach manyalo miyo mor mar chunyi dar, wach manyalo miyo jomoko chayi, wach mamiyo nendi wuok marach, wach mamiyo ji ok go mbakani maber, wach mamiyo ji wuoyo kuomi magalagala. Mano e wach ma Yesu Wuod Nyasaye nowal mondo oti e ngima ji, ni wan gi rem, wan gi ng'ol moko manyalo mako ng'ato, wan gi gima nyalo thiano ne ng'ato, wan gi gima nyalo ng'ong'o ne ng'ato, wan gi gima nyalo niang'ne, wan gi gima nyalo maye pak mamwalaro ne diera, gima maya pakna, gino dak e chunya, gima miyo ok anyal bedo gi neno maber, gino dak e chunya, wang'a nyiso ni lweny oloya, gima ketho pakna, gino dak e chunya. Daudi ka Jesse wacho kamano e Saburi 45 ni gima ketho pakna, gino dak e chunya. Agone Ruoth ni erokamano. En ang'o moloyi? Ang'o mineno koloyi? Ang'o mineno kama imor? Ang'o mineno ka kuodo wiyi? Ang'o mineno ka miyo wiyi olugo seche moko? Ang'o mamiyo geno manyo in go lalni kendo? En gimoloyi. Wan gi ji mane ochako maber, ne gichako gi somo ma gidhi maber e yorogi mag somo ma gigowe nyaka e tije, to kata kamano nitie gimoloye ma kata komako pesa e lwete, pesa ok nyal konye, onge gima oneno maber monyalo timo. Ike duto mosetiyo onge gima ber ma gino konyego, newera onge maendeleo motimo, onge dongruok ma en go, onge ber moneno kuom tijene, onge ber moneno kuom mwandune, onge ber moneno kuom dakne. Haleluya! Wadog na mina, wan gi gima nyalo niang' ne ng'ato. Naman be ne wuoyi ndi, Naman be ne thuon, Naman ne ng'ama jachir, Naman ne jatelo e piny Aram, Naman ne lo lweny kinde ka kinde, kata nyako masomo kuome. Muma lero niya, Naman nomake ka nokedo gi oganda mag Israel ma noloyo jo-Israel, aeto kelo nyako matin ma nomaki e lweny modak e ode tiyone. Kata tiyone kamano, wachno kende kende ema pod oniang' ne Naman. To Nyasaye ne dwa noti gi nyakoni mondo onyis duong'ne ne oganda mamoko, mondo jomamoko bende one wach manade momiyo Nyasaye a malo ne jal ma jaok Israel, jal ma ja Aram, mondo ong'ere adiera ni Nyasaye en Nyasach ng'wono, ni Nyasaye en Nyasach ono, ni Nyasaye gima tamo onge, ni Nyasaye nyalo gik moko te, ni Nyasaye ok we ng'ama oringo dhi ire, ni Nyasaye ok lok kite ne joge madware. Duong' gi pak odog ne Yesu. Hallelujah, glory. Wach malero en gima oniang' ne ng'ato, gima oloyo ng'ato. Nyako cha e dala mar Naman nowacho ni chi Naman, aseneno ka luoko gik maluoko mag jaduong'na mag dhoa, gik mochwere remo monjawre. Tuoni aneno ka dhi gi jaduong' marach, tuoni aneno ka okel kwe odni, tuoni aneno kokelo kuyo e rangana man ka. To e pinywa kucho, piny Israel, nitiere jonabi. Wan gi janabi ma kada odhi e piny Samaria to de chang tuone mar dhoho, de chang tuone mar nyinyo. Wachne manolimo chi Naman, to wachne adiera ma wach monego apim gi chuora, aeto pimo gi chuore wachno. Sama ne gilalore, Naman nokawo thuolone nodhi e nyim ruoth, ruodh Aram ma jatende, kone nayudo wach kuom jatich modak e oda ma nyar Israel. Nyako nowacho niya, E piny Israel kacha nitie janabi manyalo ana malo magola e wach mantie ni, magola e twech momaka ni, magola e tuo mar nyinyo ni, mamiya wich kut e dalawa kae ni, wach momiyo aonge mor, wach momiyo chiana olal, wach mokelo mbelni magalagala e ringra kod denda, wach momiyo denda ojwer, wach mosechamo ringra, wach mosechamo chiana, wach mosechamo wuoyina gi berna. Mae wach mamaya kwe kona adiera karamba chunya lit kata kijatelo kamano to wach man kuomi ne litna. Miyo nondiko barua aeto tere piny Samaria kama ruodh Samaria ne nitie. Muma lero niya, sama nodonjo, nodonjo e od ruoth. Kata kamano ruoth ne onge loch, ruoth ne onge nyalo. Wachno noloyo ruoth, wuoyi gi moloyo ng'ato. Ruoth ka noneno adiera jal ma dho chamo dende, jal ma nyinyo tieko dende, to barua bende ondiki ni in ema inyalo change. Ruoth ma ruodh Aram ondiko barua marach ne ruoth, gone ruoth erokamano ni en ema dochange. Wach no omiyo ruoth wacho ni adiera, wach ni ok en mana wach dhoho, wach ni ok en wach chang, wach ni en wach mar dwaro lweny kodwa. Gone ruoth ni erokamano. Wach mano omiyo ruoth Israel noyiecho lawe koni ma lweny midwaro gino ingano kanyal gini ok daedhra temore. Mano wach momiyo Nyasaye wang' ripot ochopo ne Elisha, Elisha ma janabi, Elisha jal man gi loch gi wir mar Nyasaye, jal ma ruoth oseiko mondo otim hono e ndalo mag Naaman. Wachno kane odhi ir nyim ruoth, Muma lero niya, Aman wang' ripot ochopo ne ruodh Israel ni gol Naaman obi mondo Naaman obi orad gi janabi mondo ong'ere ni Israel nitie Nyasaye e Israel ka jal manyalo chango ji en Nyasach polo gi piny, jal manyalo golo ng'ato e gima omake madhi kode mafwanda, gima omake momake nji, gima mae kwe matame mor, gima dhi kode mochomo kode piny Sheol, gima ochomo gi ng'ato liel, gima oniang' ne ng'ato mosechamo cho ring'o, mosetieko berne, gima osechamo ringre, gima oseketho mor mar chuny ng'ato, jal manyalo loye onge mak mana Nyasaye kende. Ka ng'ato dimbo gima time, ka ng'ato fwenyo gima chame, ka ng'ato yudo gima dhi kode moniang'ne, wach milero kawuono ni ha wan gi jal manyalo ani malo, kata gino oseloyi, kata gino osechami, kata gino oseketho ringre, kata gino osemayi mor, kata gino osemayi kwe, kawuono ni Nyasaye maduong' ma Nyasach Elisha, Nyasach Israel, Nyasaye maratego mar mbaka, Nyasaye mabaro timo chuma, Nyasaye maketo yo kama yo onge, Nyasaye machungo nyaka joma tuo rano, en ema en gi teko kawuono, en ema Naamano ane malo, ka dia malo kama in etie, koni gino oseloyo jowadwa. Haleluya! Wan gi tuoche motamo nyaka dakteche. Wan gi tuoche mosethiedhi kuonde ka kuonde. Wan gi tuoche migagaya to ok nyal chango. Wach malero kawuono nigi teko. Wach ma Yesu oketo lewa nigi loch. Wach ma Ruoth oketo lewa nigi dwoko. Wach ma Ruoth oketo lewa nigi geno ne ng'ama chunye oneno. Nadiera kata ka an ka, an gi wach mapek machamo chunya, an gi buche ma ok anyal yalo atieki, an gi lweny moyudore e dier ot kama tede, kama dakie rangawa, an gi weche milaro e dier dalawa, e ojuok e dier odipo mar anyuola, an gi lwenje magoya pile ka pile, an gi wach matama nindo, an gi wach ma ok dapim ne ng'ato, an gi wach ma miya bwogore otieno, an gi lek magalagala machanda, mag mudho mag jochiende, mag chunje madeko gi kotieno, an gi lek mag joma lawa gi ligangla, an gi lek mag joma kedo koda, an gi lek mag richo richo, an gi joma ima gi gik magalagala, an gi joma ima nyaka gi majini, an gi joma ima nyaka gi bila. Oh, duong' odogna mina. Mano gimoloyi, mano gi gima osekelo ne kimiere moko mamiyo higa ka higa giiko, higa ka higa garo donjo e dalano gi law makwar mar bandera motwe mar, mar maiti. Ji ywagore e dala higa ka higa. Mano wach manyalo niang' ne ranga gi ng'ato. Wan gi wach manyalo niang' kamoro. Miyudo ka nyiri okwamo e dala ok tedi, nyithindo ginyuolo ok ginyal tedo. Mano gima oniang' ne nyirigo. Ogima nodhi gi iye monyonore, ogima nosikore momoko, ogima otamo ji malo. Mano gima olo ng'ato jolweny. Wan gi gima otamo wuoyi moro kendo, wuod ng'ato mosesomo man gi tich, kata kamano ok onyal kendo. Gino niang' ne gima time bokia. Ogir rangach, ogir chien, ogir remo, ogir anyuola modhi gi iye, ogir juok mane odhi ne ng'ato e kemba. Wan gi weche moniang' ne ji mamiyo jomoko adiera wuoyo kata kendgi ka giwuotho. Wach no oniang' ne ngimane. Wan gi gima yiech olawo kuom ng'ato ma ng'ato dong' adong' adok. Wan gi wach moketo ng'ato e dhier ma gima onyalo mako moloso onge, gir ber mar lwete onge, kata ochako ohala kethore aketha. Mano gima oniang' ne ng'ato, kata ower gigegi mokel, gigo lal e lwete ber onge. Haleluya! Mano e wach ma Roho Maler oketo e lewa mondo awuoye kodi kuom gima oniang'ni ni wan gi ng'at achiel moloye, en kende kende mane owale, en ema polo gi piny noyiere, en e wuod Nyasaye mar chiel kende mane obiro e piny mondo ores joma Satan sando, en ema nobiro gi teko gi loch, en ema nobiro gi rembe owuon e Kalvari, en ema nobiro gi dwoko ne rangeye gi miere, en ema onyalo golo migogo molewo, en ema onyalo paro dhako ma luro omako, en ema onyalo paro ng'ama ndulme go piny, en ema onyalo chango ng'ama okimi omako, en ema onyalo chango ng'ama kansa chamo, en ema onyalo gonyo ng'ama jochiende orano, en ema onyalo golo ng'ama unu orano, en ema onyalo yawo rangach ma nyoso lor, en ema onyalo golo ng'ato e pidh yugi, en ema onyalo yawo ne yore ng'ato yore molorore, kaka notimo ne Naman ja-Assuria sama Naman nodhi aora Jordan, sama nodonjo aora Jordan nyadibiriyo. Muma lero ni Naman no nopuodhore maler ka nyathi ma ringre oduogo maler miyo nochung' kowacho niya, adiera kare nitie Nyasaye mana Israel kende. Asetiyo gi mwandu gi fedha, asewuotho kuonde ka kuonde, kata kamano dhooda giweya. Kawuono e piny Israel ka wan gi Nyasaye miluongo Jehova Rafa, Nyasaye ma jachang ji, ma ang' ochango Naman. Kata mana kawuono ni jal mane ochiero Lazaro golo e liel, jal mane ochiero nyar Jairo yale gi sani ni ng'ama chunye wacho niya, an gi gima oserama, an gi gima miyo pi wang'a mol, aywak kinde ka kinde, an gi gima osemaya pak, an gi gima osetama e geno, an gi gima odhi athianona pile ka pile, an gi gima ng'ong'ona otieno, an gi gima omaya mor mar ngimana, an gi gima oketho keny e lweta, an gi gima omiyo ok anyal dak gi dichwo, an gi gima omiyo ok anyal kendo, an gi gima aselimo osiptende masando ngimana, anyuola ok nyal konya, osiepe ok nyal konya, wede ok nyal konya, gima nyalo konya kende en Yesu wuod Nyasaye, ng'ama ler mar Israel. Kiyie kod sani, choma choma Yesu wuod Nyasaye, ng'ama ler mar Kalvari, ogola magolo ji anete. Yesu amina birigedia, jachang mar joma tuo. Yesu chang ne joma olewo, Yesu kuone ngima ne joma otenyo, jal magolo ng'ato e dhier. Walam kodi Nyasaye ka chunyi oyawre ni dwaro wach, dwaro geno mar wach manade moseniang' ni nyalo mare en Yesu, gima tekno duoko mare en Yesu. Yesu ja Nazareth kende kende ema osewal ma je te yudo resruok kuome. Walam Nyasaye kiyie kuom nying Yesu Kristo. Wasepaki Nyasaye gik moloyowa, in ema inyalo nyalonwa. Ji mang'eny nigi chandruok, weche oloyo ngimagi, lwenje oloyo ngimagi, wasigu niang' ne ngimagi, chunje oniang' negi, yamo magalagala kudho ataro mar dwaro mar ngimagi. To wach misekelo mane ochodho Naman, jal motop maduong', jal ma jodalagi samoro ne ok nyal konyo, in ema ne an e malo. Ajuoga mar ajuoke a malo ne chwo gi mon, a malo ne jogi Nyasaye, a malo kuom nying Yesu Kristo. Chang jal matuone, gony jal motwene, res jal ma ywakne, yie pi wang' jal ma ok nyalne, mi oyud ng'wono kod kwe. Wachni mondo okel dwoko ne ngimagi kendo ne chunygi. Agoni ni erokamano ja Nazareth, duong' gi pak odogni kod sani kuom setimone maber. E nying Yesu Kristo wakwayo. Amen. Agone Ruoth erokamano mosetimo ng'wono po nono Nyasachwa oloso ni thuolo inyalo tudori koda mondo watwag malach e thuolono kuom wach manade mane idwar mondo okonyi Nyasaye otimni ng'wono mondo waradi. Namba minyalo yudogo en 0723 3968 05. Namba mar Airtel en 01 01 39 68 05. Antie piny Kibera Karanja stage kanyo ka Nyasaye otimoni ng'wono arwaki mondo walalre mathoth e wach Nyasaye ka mich ma Nyasaye oketo kumani nyalo chori ong'ala machielo. We duong' gi pak odog ne Nyasaye kendo Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo oritu, mondo warad odiechieng' machielo e sa Nyasaye kaka long'one. To gima nade midwaro, we Nyasaye mondo otimni kuom yie, kech duto te nyalore kuom yie. Onge gima tamo Nyasaye. Oyawni yore te kuom yie miseyiego. kuom wach moketo e lewa e nying Yesu Kristo. Nyasaye ogwedh Lolwe TV, Nyasaye ogwedh ji te matiyo e Lolwe TV ka gi jotich Nyasaye. Nyasaye mondo oting'gi malo nikech adiera gini en marwa mar Jaluo. Shalom and be blessed in Jesus name. Amen. Timona.